Kama chalo waringane county ma Homabay, kama yudo ni moko kuom jokanyo mag ODM kar chung' od bura ma Homabay Town dwani tend duond bura no oruch oko nyinge jok ma nyocha ochwalnegi mano ni ema ne oyier e tesende mag luto ombulu e kar chung' od bura no e kinde yiero mag jotend duond bura no. Giwacho ni joma ne oyiero Homabay Town ne oduog oloki kendo nyinge mane ochwale log tich mar ODM gin mana mag siasa ma ok joma ne oyiere. Jokanyo mag ODM go ka otelne kanyo kod jakom mar ODM ma Homabay Town West Ward Oracha Ochuodho wacho ni josiasa moko tim lokruok mano mar jotelo notimo lokruok mar jotelo mondo mi olo dwachgi. Giko ne ten duond bura mar ODM mondo yowit oko nyinge go. Nyocha timore wagombo ni mondo mi jo party headquarter gi jakom Gladys Wanga gi jakom mar county mondo mi okam up mondo konyo Homabay Town constituency. Ok en yiero manyocha obedo no maber. Omiyo waneno ni ka party ok okam up to wan kaka jo chama ok wadhi yie nikech timbe mwaneno mar chama. Koro koponi ODM o delegate yiero mar party ne MPs to ginyiso mondo wang'e to wabed piny wawege tim kendgi yier to giyier jogegi. Mane wachna yaw ofis Homabay mwanyalo wide piny mwawacho weche mag party. Iting'o bedegi kabunde, iting'o bedegi kagima iting'o bedegi ni mage jo party. Pile ka pile nwang'e ni kwa dhi yiero to nwariedo line to ni ka yiero gi kanyo to returning bedo gi kanyo. Wan yiero mwang'eyo tarik 27 mwang'eyo me jo yiero dhi e pap mwayiero